kaloro kod dwaro mar jakom Raila Odinga ni koneno to kowe bosi je 72 ni ne no kanyo kane otem luom migawo ma piny owacho man malo nigo mar kowe dwaro mag johera mare gi kido gi tim mag oganda Luo nikech kane pok owewa jakom ne chal kagima dhiro wach moro ni waduoke uru ting' mathoth ne wakawo mar kowo joma osenindo. Mano wach ma noyalo kang'no ne kaachiel kod weche mag gole gala. Ing'eni ka Raila onindo chieng' moninde no to gima nobiro e wiwa mapiyo piyo ing'eni wan koro nyaka wapar mapiyo. Yes. En achiel kuom ng'eyo ni tidhi ike karang'o. To kata kapok ne ochak yalo wachno to e thuolo motho chake ing'eni wan wachako paroga piyo nikech sachego gik mang'eny timore. Othoni to wasechako paro ni sigande chal nade, ang'o mantie, ang'o moiki, ang'o marateng'o ne jopiny, ang'o dang' nyiso jopiny. To nwasechako paro piyo piyo ni Raila idhi ik mapiyo nikech nobedo koyalo wach mar niyawa. Higni machon ne waiko kama daher mar mondo mi oganda Luo mak kaka ne ji iko chon makaponi onge gimoro amora mageng'o familia to ka en ng'amo nindo tinyalo ike mapiyo kaka nyalore. To nang'eyo ni mano ne dhi bedo achiel kuom weche mane nitiere dwaro mage. Kech kata ka ne jatend jamadar Ogola otho man jatend jolweny nyaparo ka wuon nochung' mosiro wach mar dwaro mar Ogola mar ne ike thuolo machuok. To nang'eyo ni mano ne dhi timore. Koro kanyo ok apar ni nitiere gimoro amora mano gwenyore koda dwaro mar chike mag kit Luo. Nikech king'iyo kata mana an wuon kwarwa ka nonindo taparo ni waoro telegram ne wuonwa chieng'no okinyi Nairobi ka wato wantie dala. Koro waoro telegram kacha wuonwa matin miluongo ni Tom Ope ndik telegram kacha mochopo ng'eni kinde cha ne tudruok bedo matek matin. Koro report kochopo simu kochopo to gin giwuok awuoka chieng'no nikech ging'eyo ni ng'ato nok nindi alanda. Kendo bang' ndalo 2 kama gin gisechopo ndalo mar odiechieng' mar 3 mar 4 oiki kanyo ji oaye. Koro nane kaka ne time kinde machon. Ting'eni koro kaka lony medo donjo mag science to kod kaachiel kod dwaro mag piny bende tinde kel kata okweya moko bende kweyo del ng'amo nindo aringre ng'amo nindo mos onyalo bedo kuom thuolo malach nikech kaka itimo ne thieth kata kaka ilose kaka ike. Koro magi gin gik modonjo karo samoro be ji tinde ni oko mang'eny nyaka ang' uritru kia wede moko bi ng'ato ni loka kamano samoro ng'ato ne itimo ne thieth okawo thuolo malach ahinya ka en osiptal bil samoro pod ni malo pod ok oyie mondo mi chiw ringre. Koro magi samoro ne miyo dhano nyalo bedo ndalo mathoth kapod ok oiki. Koro kaponi ng'ato nonindo maonge gik mageng'o bilago to ema ne winjo ka nomako chung' motegno ni mondo mi thuolo machuok ik mana ng'ato mondo mi ngima ochak dhi nyime. Kidoke mar Raila ni ing'iyo ni kada kopogore kod paro ma jomoko nitiere goro ni samoro nonego chiw thuolo mar mondo mi ji med nene ji med kuyo gi ywak kapod ok oike tiwacho ni dikoro piny chalo nade. Kika koro macha ndalo 2 ema ne ngima ochung' ma ji ok chiem ji ok nende onge ohala manyalo dhi mbele gimoro amora ne nobedo mapek. Ing'eni kata wan ofis kama watieni internet marwa teko mar mbui marwa nodok piny kabisa nikech notiyo ahinya. Ing'eni piny India achiel kuom ute fwambo mag India nogolo nyaka ywak ni pok nwaneno ka gimoro timore kama kawuono ji mang'iyo madonjo e mbui marwa mondo wang'iyo wach motimore piny India thoth mokalo kata mana kinde mane gintiere kod midhusi mar COVID-19 manobago piny cha. Mateni tho Raila ni nomiyo ji mang'eny ne manyo nonro ni to ang'o matimore e India. Make mana kanyo ken nikech okadwa ni joma winjo e Ramogi FM wachno bagi nikech odonge dakika achiel kendo chopo kanyo saa 3 mar okinyi makono un kod Fred. Mang'eny wabro wacho nyakoro mga jong tok kawo yweyo. Mae momi wacho ni Raila Hono. Nying mar Agwambo ni en nying mar oledhi ma Luo tiyogo mar temo yango gi mahono mang'eyo tek. Kaka mana kaka Kenya wacho no ji mang'eny kidhi gima waluongo ni Google search iyudo kanyo ka en nying mane ji ne omanyo mang'eny ndi kata mana ndege mane kele kowuok e piny India en ndege mane ji noluwo mang'eny ndi e sigana mar piny mangima nyakwar mga juang. Wakawo yweyo waduogo ma en kaka wanene kete mana ka iminyalo orwa ote mani en ang'o ma inyalo paro godo migosi Raila Odinga e kinde mane pod ngima nyakwar mga juang. Kete mana Ramogi FM gi Ramogi TV ma en kaka wanene.